Mana ki wawuoyo kuom to ni mare sani endi ngima masani ni endi kata kit keny ma ji timo gi e sani endi aneno ko pogore ahinya kod kit keny ma bende ne ma ogaye owacho ka endi to ni mare oset wacho nyaka ni riso inyuomo ichiwo dhok ne owete babau manyiso ni owete babau ing'eni tinde ji mang'eny ok ong'e ni owete babagi onego luonge ni baba. To ji mang'eny ok ong'e ni seche ma nyako dhi katedo nitiere gigo eko mabende kata chike go eko mabende jodala ni onego tim ne to embe seche mibiro nyuome ni nitiere chike go eko mabende otim kaka riso noero. En ang'o minyalo mede wach noero? Mana kaka jaduong' owacho no kata an kadongo aneno kinyuomo weyniga to ne en nyasi maduong' ahinya e kor gweng' kinyuomo nyako. To sani tinde idole mana put. Nyathini nyuomo to kata jirani okia. Kata wadu ma ot okia. To gigi timore nikech ok wada winjo weche. Injo kaka jaduong' olere. Ineno nyombo machon no kata nyako ok ne nyal wuok ni dok dalagi. Nikech en gima ne nyasi. To masani gi kata ng'i anena arus mosetim gi joluo miting'o kwajogi. Chakre higa 2 mokalo. Apani achiel kata 2 kende mantiere keny. Ginyuomore kawuono kiny gisewere. Ginyuomore kawuono kiny gisewere. Manyiso ni tinde ji timo manyo content kode. En content. Ji manyo ji jo TikTok, obedo TikTok. Ji loso godo nying e Facebook. Imanyo godo pesa. But kido mar nyombo to tinde onge kuom ji mang'eny. Unless ni en nyathi modongo mane jodala ji ong'eyo chike mag luo. Kini mawa masani gi nyathi biro nini kinyi nyuoma. To sepangi ma ini dhi dala Friday to jogo biro Saturday. Kata jogweng kata chief maruokia. Chief ang no law mana thom kalore gi kato ne go e kor. Ang'o bi ochwedo mwena ji gitiyo. En koro luo ni kanyo endo but nyombo ne nyombo man gi luor. To kendo gimoro jaduong' oguso kanyo to gina neno ka bende hinyowa. Onge kaka in pok inyuomo chiegi titera nyombo tidhi chamo koda gweno ma pok ichamo kamari. Ketho ganda. Ketho ngimani kabisa. Gweno nigi chikege. Mawuotho dhara ma ka owuok titing'o ji tete idhi godo to jombo kamar. In gitieko ni kwe chikegi lakini jok mokowi go moko ketho ke kargi. Onge kaka dang' icham gweno ka inde pok inyuomo chiegi, pok idhi kata kamari, idhi tero ng'ato kamare. Gigo hinyowa. Jaduong' gi tich matek mar puonjo oganda luo. Gini hinyo ji sana e town ka nikech ng'ato opanga arus gi Nairobi ka. En kata dala ok odhiye. Ogo mana simu ne jonyuolne ikete gari. Gidhi rado owuok Homabay, gidhi rado Kisumu, gidhi e liel Nyamasaria. Gidhi okliel, gidhi a nyombo Nyamasari. Onge chenro maber nikech pesa, ji oketo pesa mbele. Sani tinde nyiri ji chuolore gi kaka style mar nyombo. But kit nyombo mar luocha to waonge. Koro luo wani kende nikech kata king'iyo gi to wan kende wabe ma nyombo wa ikete Facebook. Wane ma nyombo wa ikete TikTok. Wane ma nyombo wa ikete TV. Mwache ji senene moro ma otimo gigo onge. Tadi madong ni mar jonduo jonyadhi. No, lakini koro nyadhi warach nikech waweyo nyadhi mar luo. Wakao mwari kisungu gi jo Nigeria. In fact sani watime ki Nigeria. Wadonja ma Nigeria cha kabisa. To wakia ni kimila mar Nigeria chalo nade gi nyasi gido. Nyasi moro matinde pesa ikuone ikwa wiji kuo pesa e pa. Mar movie. Mano neno gima ne Nigeria. Sani joluowa ka ng'ato Nyasaye ogwedho mathin ni gi pesa moro mathin, mano en arus. Go kwache mag wasungu. Oko kwajo bilani dok di wuoth kaka jaluo mipenyi mane ti gole. Sani nyathi matin oting'o kwajo ok nodhi nyombo ni mano lifestyle. Nitiere gik moko mwatimo to gihinyowa.